deka beach marokinyi pile ka pile en chenro mara mbaka oromo to kawuono wachako mana gi weche mopogore opogore machiegni e chenro ne mara mbaka oromo ka wadatudre mana gi jofwambo magwa kochako sani nyaka sa beach maro nyango nikech ka wantiere ka wadaneno ni jofwambo magwa duto ochopo kamoro amora ma intiere kendo wamiyi twak e yo makare ka wan mabende odiochieng' ma kawuono odiochieng' maduong' bura mar ODM dhi timo welo magi e kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Nairobi ntiere kad kuonde chung' od bura mopogore opogore ka odiochieng' ma kawuono welo mag ODM idhi tim mana e kar chung' od bura ma Lang'ata, Kibra kachiel kod mano mar Westlands. Gimwang'eni nyaka sani nyakwara Ramogi Juang jaod bura ma Westlands mano Tim Wanyonyi dhi laro komno mar gavana. Odiochieng' manyoro ne wang'e kamano. Odiochieng' ma kawuono odhi bedo jalup gavana ma kaunti ma Nairobi ma bende chung' gi otiko mar duond bura mar Jubilee mano Igadhi. Mano koro nyaka sani e report ma wan go ni koro Tim Wanyonyi dhi chung' koda Igadhi, Polycarp Igadhi madhi laro komno mar gavana gi otiko mar Jubilee mano ka olaro komno mar gavana e kaunti ma Nairobi. Kama chielo bende wang'eni nyaka sani jaod bura ma county sub county no kata kar chung' od bura ma Lang'ata Nixon Korir pod dhi laro komno gi otiko no mar UDA mano e kaunti ma Nairobi kar kae. Ka nyaka sani wantiere koda Ibrahim mano anyalo wacho nitie jochung' mopogore opogore ma owuok mano e kar chung' od bura ma Kibra bende nitie jogo ma owuok ok mano gimomiyo jogi te dhi laro kombe mantiere e kar chung' od bura no mano ma Kibra okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Juang iyudowa e yo machalo nade. Wantiere kae ka warango mana gigo mosebedo katimore ne wasingo ni jofwambo magwa dhi bedo e chenro ni mar mbaka oromo ka wantiere kod jofwambo e county ma Nairobi kendo koro wada mana rango ni gigi duto iyudogi e yo makare. Wan gi jafwambo marwa mano Eric Owenga ma bende bobedo e county ma Nairobi mano ka entiere kar chung' od bura ma Kibra komiyo achiel kachiel ni nyaka sani Okoth nitiere thuolo mane mano Eric Owenga ka ni e county ma Nairobi kar chung' od bura mano ma Kibra kendo dhi miyowa report e yo makare. Ang' watudre kode mondo miwa weche mathoth matimore e county ma Nairobi ta ahinya mano e kar chung' od bura ma Kibra. Jomoko bende nitie Lang'ata, moko nitiere Westlands. Kete mana kanya kwa Ramogi Juang. Waranga ne Eric Owenga ni owachang'o kata report chalo nade e county ma Nairobi ken Kibra. Owenga oyawre Nairobi kanyo koma intiere kanyo intiere Kibra. Inyalo mana kono wani en ang'o matimore e sub county mano ma Kibra. Owenga. Chenro mar welo ochakra yanga to kuma wantiere gi sani en school ma Olympic ma en achiel kuonde luto ombulu kadak ma Kibra ka gima nyako ni chenro ni ochakre ka yanga mak mana ni kuonde mamoko kaka Ayani ka achiel kod KG kuonde manasa kale ne ayudo kapod ne pok dhano ochako luto ombulu mak mana ni kae ta ayudo ka Jesu ochako luto ombulu kendo ka kineno dhano oriedo mang'eny mokalo mamde ne ginen gi walo oganda mabro chung' gi e yiero maduong' maboro kapok odhi mabor wa awane gana achiel mani laini ka opimran to osobudho kama romo nade to ere kaka ochano odich machielo baba aneno kini laini ka ibiro ka sadi to chenro chalo nade bende laini suro kose. Okay, an iluonga ni David Okengoje abiro ka sa 12 to asabiro ka kura otamore system ni piny lakini sani wasachako pago kura kendo wago kura maber onge sida mora manitiere kendo wadhi yiero jatelo mwadwaro waonge shida mora manitiere ka to baba bende kimroni to chenro dhi nadi nyaka sani inila in ka ibiro ka sadi to ingi geno mane. Anilo gani Michael Oyugi wago kura maber aneno kala ni dhi maber to wang'eyo ni ka gigi moro sa abiro sa 8 wasetieko kura koro wadwa yiero joma wadwaro manyalo tiyo na kaka wadwaro to wakwayo mana kwe kende ni joma ni line wabed mana gi kwe erokamano. Mana kamano mak mana nitie ka weche ing'eni ka lore kod kadak ma Kibra ka wan ga kod weche koro mopogore opogore aneno ka nitie joma temo geng'o bano ka amre kik kele koko ka pimrani ineni ng'awa to ka itimo ang'o ka lore kod dichi ma kaono mar luto ombulu makaka Ginyenga giluonga ni Banado Chieng' aja Kibra ka kendago kura room 1 Olympic Dwa mawane mwahero ok moyiero nwa kendo
ginene dhi maber, yiero dhi maber. Kaka inyalo neno line nitie, line bo nitie, line mag joma chuo gi line mag joma mine. To gima dwa wacho ne joka nyanam ma Kibera ni wan jomohero kwe. Koro kwe ne ma wa maintain uru, watimuru yiero gi kwe. Nyasaye biro miyowa kiongozi mane osewiro moe. Ni mae ma biro telonwa e Kibera ka kendo biro telonwa e Sarang'ombe wa ka. To wago mana kura gi kwe, kik wakel koko nikech wan wa jomohero kwe. Kendo be Azimio ka mae kama wadwa ni mondo baba oyude telo ka watelo mbele gi yore mag kwe. Erokamano, nitie jal moko ma paro noso gombulu. Iso gombulu to obedo nang'o kaka idonjo smidhi gombulu? Erokamano, nyinga en Adim MCA. Ase mondo ka kendo wase gombulu. Chenro ochakore maber kendo onge problem moro amora. Ji oriedo line kendo kawuono wayiero jatelo ma wadwaro. Ada kwa ni ticket en achiel. Bedo ni oyombi yie kik ikel koko nikech ticket en achiel. To kose yier ng'ama kawuono jopiny oyiero mane ma mondo jomodong' oungu lwedo mondo wadhi mbele as jo Kibera. Erokamano. Kiyiena anya donjo iye ka matin ang'eno ko yota ahinya mana donjo iye ka akalure kod line mapek kendo ywarok mani iye ka tadamda pim ni mana kaka iye ka chalo kaka dhano koro goyo ombulu gi sani ka mondo ne anen to iye ka chalo nadi kech dhano no mondo okinyi monde oluto ombulu mondo yiero jogi lakini ok oyot kalure kod kaka dhano ng'eny kendo ywarok kete mapek mar neno kaka gin koro we wadonj ka nyakwara mogi mondo waneg wang'wa gi madhi mbele kaka piny dhi. Kuja tu hivyo. Haya, fanya kazi yako. Mae na chiel nyakwara mo en achiel kuom dhano donjo ka malo to mbulu mantie ywaro ariyo adek madhi mbele ka kata kamano odiochieng' ma kawuono ng'eni en ombulu migoyo kalure kod lony manyasani kendo ichopo kanyo kod kitambulisho mari to ing'iyo ka nyingi nitie ka bende in jakanyo mar duond bura mar ODM kido thuolo malo to mbulu kendo aneno ka jopiny odonjo ka kendo apisa mochung'ni chenro ni en kod form kata list mar nyinge ji ma ibro yiero mar luto mbulu. Ng'eni ma opore kod mbulu machon kande ma yande dhano tiyo kod sanduku mar luto mbulu ma itimo yo digital kata yo malo nyasani ka odiochieng' ma kawuono iyiero mana gidhi yiero mana ji ariyo mano ng'ama dhi chung' kom mar MCA ka achiel kod ng'at ma dhi chung' kom mar od bura ma kawuono. Mana ka pile nyakwara mogi ng'ama osoluto mbulu aneno ka apisas man ka ketonegi range kata kido e kokgi mang'iso ni gisoluto mbulu mondo kik gichak giduog kendo. Nyakwara mogi ng'eni ma en achiel kuom kuonde luto mbulu ma e kar chung'o dura ma Kibra kendo ka wani tesen ma Olympic kuma dhano owuok mang'eny mana kana pim mokwongo na chako e skul ma Ayani kuma ne ogo kinyi pod ne dhano pok ochako luto mbulu kalure kod ng'ikruok ma kage ka kata kamano jopiny mano mondo kanyo ne kod geno ni weche bobedo maber bang'e na chopo e kar luto mbulu bende ma KG mano Olympic mane dhano pok oluto mbulu. Ng'eni kar chung'o dura ma Kibra ka wan kod wards abich ma kawuono dhano bro dhie e yiero kalure kod duol mochung'ne yiero e duond bura mar ODM mano NEB kalure kod ot manyo golo dik nyoru nyago nitie kuonde moko ma kibilu tie ombulu mano e kaunti mano ka lakini Kibira ka hawo nitie ni jopiny dhi yudo thuolo mar walo jalno madhi chung' kaka ja od bura ma Kibra ka achiel kod MCAs kata jogo madhi jokanyo mag county assembly abich e kar chung'o ma Kibra ka kae wan kod Sarang'ombe, wan kod Lindi, wan kod Woodley, wan kod Woodley, wan kod Sarang'ombe, wan kod Kianda, wan kod Soweto. Mago kuonde duto ma jopiny biro gombo mondo oyier dhano odiochieng' ma kawuono. Koro gima koni kalure kod apisas man ka ne gitemo wacho ni gin kod geno ni chenro ni ibo tayo makare kendo
ok gin kod dwaro mamde jopiny okel tulo keche kinde duto ong'ere ni yiero kaka magi eki kinde duto jopiny osebedo ka yware kech ng'eni kamo kaka kibira ka kiyudo tiko mar ODM to nyiso ni in ng'atno makoro chutho chiegni bedo jatelo. Koro en ywarok mapek kendo ng'eni ilemo mar jaod bura wan ka kod jaod bura masani mano migosi Imano Koth ma dhi manyo tiko ni eri mamde olar kom raboro wan ka kod Toyo Sini ma bende ong'ere kaka barabara bila jam wan ka kod Odhiambo Ramogi ma bende dhi laro kom ni eri. Koro odiochieng' ma kawuono kaachiel kod mane en principal machon mano migosi Peter Orero gin jogo mani ngala manyime mar manyo kom od bura ma Kibira ka koro en ywarok mapek kendo ng'eni jopiny gima gidwa ng'eyo en ni yiero ni ibro bage e yo maler ma ok obi bedo kod ywarok kata matin kendo gidwaro ni ng'atno ma gibiro gono ombulu ema obi omi thuolo mar chopo e debe tarik 9 dwe mar 8 ma mondo obi obed gi ng'atno mabiro chwalo gigo duto ma gidwaro e od bura mamalo. Kaka kamano aduoki e studio achiel kachiel kowuok e skul Olympic ma Kibira e kachungura ma Kibira an Eric Owenga. Erokamano ahinya Owenga kuom miwa lipot machalo koda mano. Kapok aweyi midhi, jo Kibira be ywago password koso nyaka sani weche mag tudruok osedhi e yo machalo nade. Gokinyi ne report ma wayudo ni ne gilewo matin. Nyaka sani ka gisechako, ywak moro amora nitiere koso nyaka sani weche ni mana kare. Achiel kachiel ang' waduogo kendo iri mondo miwa report makare ka otenore kod gigo duto matimore e kar chung' od burano mag Kibra. Mana ginyalo winja kendo wach mag password bende theko Kibera kanyo. Eyo makare. Kata kamano Eric Owenga go touch kar kanyo mane kar chung' od bura mag Kibra mondo okelnwa weche manyien madhi biro tudre kodwa kendo e chenro ni mar mbako romo ka okelonwa mana weche manyien mamedo tuche county ma Nairobi ta ahinya kar chung' od burano ma Kibra. Wadonje thuond weche mantiere okinyi ma kawuono to wada mana neno ni mage manitiere e chenro ni mara mbaka romo mana ka wanyalo mana yudo gi kore makare mana kaka ne walieko ni okinyi ma kawuono. Welo mag duond bura mar ODM timore e kar chung' od bura mar Lang'ata Kibra kachiel kod mano ma Westlands mano buore Nairobi kar kae. Kama chielo bende nitiere kuonde chung' od bura mopogore kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e gigi duto osebedo ka timore kendo ka wabiro gigi te nitiere kodwa kae mana ka wantiere welo ma Nairobi gigi te timore nyakwara Ramogi Ajwang' mana mondo mi wakoni gigo mathoth mosebedo ka timore e kuonde chung' od bura mopogore kamago nitiere madhi timore welo midhi time kara mano wacho ni wards mopogore mantie Nairobi ka. Nitiere wards moko ma ok dhi yiere MCA. Mago ting'o mage. Mago ting'o mago ma Upper Hill. Mane wacho ni ok Upper Hill. Mano Upper Savannah moting'o Waithaka, Kayole North, wan gi Kayole Central, Dandora Area 2, Dandora Area 1. Kachiel kod Pipeline mano wan gi Molem, Kawa West, Zimmerman kod mano Mangara. Samoro ilieko ni mago duto nyabedo ni idhi chiwo otiko nyalodia en mana rito ni duond bura mar ODM mano duolno ma ochung' ne weche mag yiero bende duond bura mar ODM dhi miwa ler machalo nade. Kama chielo bende wadarango ni ang'o matimore e counties mamoko. Wadhi nyange county ma Siaya. Chenro mag nuoyo welo mag ODM e kom kar chung' od bura magem mantiere county ma Siaya koro ochora nyime. Mago duto nolan koda duol ma jakom mar duol matayo weche maga welo kata yiero mag ODM mano Catherine Muma kendo ne owacho ni magite ibiro landi e tarik manyime ma ibiro nuoye welo machalo kamano maga duon bura mar ODM. To manyaka wang'eni nyaka sani jaod bura masani mar game mano Elisha ilogolona Akuba gima wacho kanyo en ni ok odhi dok e welo mora mopangi duon bura mar ODM ko wacho ni noyombo e yo mar ratiro kendo e yo moro makare. Mano ka watieko county no ma Siaya. Gik mathoth timore county ma Siaya. Kama moko bende oting'o sidho kondo kata graduation madhi timore e mbalariany no mano ma Jaramogi Oginga Odinga mano of Science and Technology mano mantiere kanyo. Wadhi e county
ma Mombasa wane gino matimore county ma Mombasa. Gavana machon ma county ma Nairobi mano Mike Sonko ema koro dhi ting'o bendera mar duond bura mar Wiper kodhi laro komno mar gavana e yiero maduong' mabiro tarik 9 dwe mar 8 higa ni e county ma Mombasa. Jogo ma dhi bedo kanyo, jalupne dhi bedo kanyo Ali Mbogo, mano bende duond burano mar Wiper. Ne olane kendo osidhi ayanga odiochieng' manyoro gi ogai ma duond bura mar Wiper Democratic Party mano Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro kane olande ni ene makoro dhi ting'o bandera no ma duond bura mar Wiper. Jo Mombasa odhi bedo nade? Arino nyango ka in Mombasa kanyo kono ani pachu chalo nade? Jogo masiro lwedo mano gavana masani te gi jogo masiro lwedo gavana mano jaod bura masani Mam Vita Abdul Swamad Sharif Nasir mabende osedo tikono mar chung komno mar laro komno mar gavana e county ma Mombasa bende nitiere ng'wech kanyo. Odhi bedo nade? Ng'weche kinda duond buche madongo mantiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya dhi bedo kanyo kalaro komno mar gavana. Odhi bedo nade? Mano go duto wadhi loso mana e chenro ni mar mbako romo midhi kelwa kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. Gwang'wech wachop nyaka e county ma Kisumu. En ang'o matimore e county ma Kisumu? Aput mar thek mano mar ODM, mano iluongo ni Dispute Tribunal, ma osebedo ka ogotache county ma Kisumu ka nono weche mag welo mosebedo gi koko e kinde machien mokalo. Bang' welo Masiaya, Umabei, Migori kod mano ma Kisumu, bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka ng'ado bura mar ng'ur mar jaod bura ma county Masiaya. Mano ne ong'ado ng'ur mar bura ma kamano odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono odhi ng'ado bura machielo bende kom mar jaod bura mar county Masiaya, mano Woman Rep Masiaya. Jogo mano chwalo ng'ur ni welo ma kamano ok otime yo moro makare, kendo jogo mane nigi ywak mopogore ne gintiere kanyo kendo iwinjo ywak margi kawuono kendo idhi chiw ng'eto ewi wach machalo kamano. E county ma Kisumu bende nitiere wach mane owuok jogo maloro kombe mag Woman Rep kata jaod bura ma county ma Umabei bende mano chwalo ng'ur ma kamago ne okiro odiochieng' manyoro. Mago kod mathoth jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni e county ma Kisumu. Millicent dhi miyo watwak makare kotenore kod welo kata weche ma aput ma kamano, aput mathek marango kaka ng'ur mopogore opogore irango kendo ineno ni otiek gi duond burano mar ODM dhi bedo kabedo kod twak e county ma Kisumu. Koro wakete manaka tuke mag Wasco mantiere e county ma Kisumu ruma yanga odiochieng' ma kawuono e county no ma Kisumu. Tuke ma kama wageno jotelo mopogore dhi chopo kacha mana mondo mi orangi ni gidhi e yo machalo nade. Mago kod mathoth kete mana ka nikech jofwambo magwa duto dhi bedo ka kelonwa weche manyien gi duto mana kaka gimedo molonwa e kar kawo weche manyien mana e Ramogi TV kar kae. Wadhi kendo e county ma Migori. Jafwambo marwa George Juma gotache county ma Migori kendo dhi miyo waler mar omenda. Oluwo wach moro mar omenda mabalang' ma osebedo ka poko chuli, ma iwacho ni bill moko ma obedo ka poko chule county ma Migori. Mano bill maromo kanyo bilion 1.49 mano nyaka tarik 6 dwe ni mar 4 higa mar 2022. Nyakora Moge Jwang George Juma ni Migori odhi luwo report ma kamano. Ang'e yude weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo kod mano maro imore odiochieng' ma kawuono. Nakoni wach matimore county Masiaya. County Masiaya gima timore en wach machielo mar mano mar sidho kondo. Graduation ne jopuonjre ma mbalariany ma Jaramogi Odinga University of Science and Technology mantiere Bondo timore odiochieng' ma kawuono. Hayo maber kowuok kuom Ramogi TV ne josomo duto, jopuonjre duto mantiere mbalariany no ni kawuok wikru mar timo tich mora mora ma oyudo, nikech idhi mbalariany mondo pachi oyawre, ok ni mondo ndiki tich. Inyalo ndiko jok moko bende tich, en mana gima inyalo ka wamedo kwayo sirkal piny owacho mondo oket gigo duto ma timore e alworawa. Wagonu erokamano ahinya kuom tieko somo otek. Nyakwara Moge Jwang kichop nyaka kanyo help biro moleo, iwacho ni lunch kata bichame moleo, gigi te itimo yo moleo, penj be itimo. Nyakwara Moge Jwang itimo gik mathoth koyo bochami ka intiere kuro. Wadonjo kore Chal mar Fwambo ayanga ka warango gigo matimore e mbui mar Citizen Digital. Nyakwara Moge Jwang kar kae mano waluongo ni landing page mar Citizen Digital. Nyakwara Moge Jwang kiyawa ni ang'o mikwongo neno mane yudo kanyo e Citizen Digital kama iyude weche matuch kowuok e konde duto ma pinywa mar Kenya. Ka nyaka sani wada mana rango ni dong ndalo adito chomo yiero maduong'.
ndalo 100 odiochienge 108 kende modong to wachomo yiero maduong' gi seche 14 mana kaka pile. Sama kama kwa chopo dong mana gi seche 14 to wadonjo odiochienga machielo mana ka wantiere kae Ramogi TV. Wadhi mi ler ewi wach makama. Med ikri makare ne welo yiero madhi timore tarik 9 dwe mar 8 e Ramogi TV ka wamedo mana paro ni pile ka pile. Ni en ang'o matimore odong' ndaladi tang'o monego tim osechak time welo dhi nyime kendo ka en odiochieng' ma kawuono duond buchete onego bed ni osetieko welo gi odiochieng' ma kawuono karumo. Orumo kaunti ma Nairobi kae ODM tieko mage e kaunti ma Nairobi kama gintiere Kibra, Lang'ata kachiel kod mano ma Westlands. Ikete mana kae ka wadarango sigana momi pek kae. Kin kanyo inyalo penjre ni yudo Citizen Digital app e yo machalo nade. Donje Play Store mari kata App Store ka ija iPhone kata kija iOS. Jo Android duto dhiuru kata e Play Store. Kudonjo kacha ndik mana malo kanyo ni Citizen Digital. En namba 1 madhi biro ni kanyo. Ji mokalo 1,000,000 oseyude simbgi. Inyalo bedo ng'at madhi bedo kanyo namba 1,001,000. Ring mana kanyo mondo ibede kwan mag jogi duto moseyudo app ni mar Citizen Digital. App mar Citizen Digital yudo weche manyien machalo koda magi. Inyalo luwo weche matimore achiel kachiel kod TV mopogore opogore wang' jowi mopogore opogore mantiere Roll Media Services kar kae. Mano moting'o Inoro, Citizen kachiel kod mano ma Ramogi TV. Ka radio bende inyalo yudo gi kanyo te radio duto 13 mantiere kae e Roll Media Services. Inyalo yudo gi achiel kachiel mana ke biro e Citizen Digital app. Mana kama nyako Ramogi Jwang wadarango ni wach mane maomi pek e kuonde gi duto. Wada mana neno wach mara Wanyonyi mano tim Wanyonyi Kagure Ngatia iwacho ni koro giyie mana mara neno ni Polycarp Igathe koro dhi laro komno mar gavana. Wach makamae ne jal machiel malaro komno mar gavana mano Richard Ngatia ne otamore go kendo wach makamano be nitie Citizen Digital app kar kae. Wanyonyi mana kaka ne waselero ni tim Wanyonyi en jalar komno mara nolaro kom mar gavana. Sani koro dok ne dhi bedo kanyo jalup Igathe e yiero maduong' mabiro. Ochungi duond bura mar ODM ka Igathe ni kacha gi duond bura no mara Jubilee. Kendo kaka Mbuthia Bashir olero kanyo inyalo mana dhi kanyo mondo mi inene yo makare. Nitiere lwenje mosebedo ka timore e piny mar Ethiopia kendo koro wada mana range ni en ang'o ma timore e piny no mar Ethiopia. Iwacho ni koro kae Ethiopians queue up to volunteer for Russia's fight in Ukraine. Nde gik mathoth mosebedo ka timore lwenje kind Russia kod Ukraine osebedo ka timo ohala mathoth okethore e pinywa mar Kenya kata kwarango pinje mamoko koro kaka Ethiopia jo kanyo koro wuok kendo girango mana kaka gigi te timore e yo moro ma dwarore kendo nyaka sani gima wang'eyo ni lweny makamano dhi nyime kendo kaka inene ka jogo duto pango mana line kanyo ka giwuok gidhi rango gigo matimore kata ka gidhi chiwo kony mopogore e pinyno mar Ukraine. Warango kendo en loch machielo ne wakeini mantiere piny mar Kenya kaka warango ni Sanda Ojiambo ma osebedo ka tiyo mano e riwruok mar piny mangima United Nation mano UN Global Compact mano koro kama osebedo kanyo oyudo lemo machielo osebedo mana executive director mano jatatije mano mar UN Global Impact koro dhi bedo kanyo kaka achiel kuom jogo mantie kanyo kaka jalup jagoro maduong' man Assistant Secretary General mano mar UN Global Compact. En gimoro makare kendo wach makamano noland kod jagoro maduong' mano mar UN mano Antonio Guterres mano olande ayango odiochieng' manyoro. Higni 2 mosekalo osebedo kata kaka executive director wana kaka noseleronu mano e riwruogno mar pinje duto mantiere piny mangima mano UN Global Compact. En loch makende ne Sanda Ojiambo. Kowuok Ramogi TV wa oro ni mana puoch gi paka mora ma intiere. Ageno ni ang'i yudo chenro ni achiel kachiel. Wana kaka inene ka intiere Geneva kata ka intiere karkanye e piny mangima wamor gi loch machalo koda mae. Wada dhi e weche mag entertainment e Citizen Digital app. En ang'o matimore jawer Nadia Mukami koro kanyo ogolo ngolo moko makoro wadarango ni en ang'o matimore. Ng'ama ber nosekonyo kendo oseyudo nyathi maber kendo nyaka sani osiepe mano Aroboy kama gintiere kar kanyo kama gintie kanyo mano Bundle of Joy mana kako wache to koro golo wer moro motenore kod mano manigi wende moko 4 inyalo mana kawarange kar kae Moses Kinyanjui miyo walerno e yo moro makare
kendo wada mana rango kaka gigi te timore mana e Citizen digital app kar kae. Ogolo mano EP album moting'o wende 4 mano golo odiochieng' manyoro, kendo kanyo entiere kanyo kachiel kod jaherane mano Aroboy. En wer moro ma osebedo kanyo ka moro ji mopogore opogore e mbui, ka kanyo wacho ni orango mana yore ma osebedo kanyo kinde ma opek, kaka osebedo ka odak e ngimane duto nitiere yo machalo nade. En mano ndiko wende machalo kamano, kendo en mane oketo gi duto. Mano kowacho ni nitie jogo mosebedo ka rite kuom dweche 9 gi mokalo, mago jok matimo tije mag rite kuonde ma opogore. Elsa Majimbo nowacho kendo machiegni Kenya ka ok dobi Kenyan soon bully. Nowacho ni bullies man Kenya ka omiyo samoro gik moko ok dotime yo makare. Wacho ni en ja South Africa koso ja Kenya, to wacho kanyo ni gigi duto mantiere kar kanyo ka kineno ka waloro gigi jogi ok ochulo lendo makamae. Tinyalo mana chulo kidhi piny kanyo e sales at Royal Media Services, yoro mana email kanyo tikono nida mana lendo Ramogi TV ka to mi mana gigi duto mana e nengo moyweyo bi mana Ramogi TV kar kae to mi mana weche machalo koda magi. Elsa Majimbo's documentary to premiere at Tribeca Festival. Nyako ni osebedo gi loch. Ipenjo ni Elsa Majimbo en ng'a? Elsa Majimbo endie. Angolo noko golo ga kanyo timo weche moko ma nyami bedo gi mora ahinya e chunyi. Donj mane mbui kacha tirange makare kama entie kanyo. Koro nitiere tipo moro mosebedo ka timore moro ma mosebedo mane oloso ka openjo ni en ang'o monego bed ni ji timo e ngima. Giwacho ni kanyo koro nyaka sani idhi tang'e pinyno mar Amerika. Mano katango ngimane kako osebedo ka ochung'. Iwacho ni ndalo mag corona emano yude pek ahinya e gigi duto ma osebedo kotimo mag miyo ji nyiero e mbui. Mano sigana mar Elsa Majimbo. Dweni mar 4 ne opango wuoth kuonde mopogore opogore ka pano ber ne ntiere pinyno mar Ghana, owuok odhi Botswana, kendo nyaka sani entiere yo. Kendo jochomo mana kanye New York. Ticket no ka wayudo director Badok Bidong, tang'eni Joyce Bebo dwaro biro. Watch en mana macha. Wapanga kaka wadhi, kendo kaka wadhi adhiya maber. Sharon bende ok wabe chien nikech gigi te wada mana rango. King kaka iwacho ni nyakora Ramogi Jwang' Ian Omondi jandiko ma Citizen Digital kae wacho nwa kanyo ni King kaka oyudo, iwacho ni en koro dhi bedo jambetre mag jok moko mopogore opogore e pacho kae, mago mag jo ITEL. Iwacho ni osebedo gi sigana mabor kwa paro tuone kaka nobedo matuo ma ochango ma oduogo sani monya timo tijege en mana poch gi pak. To gima wang'eyo ni Nyasaye nitiere, kendo Nyasaye jachang mamiyowa gik moko duto. Odiochieng' ma kawuono wacho ni odiochieng' mag piny Earth Day. En ang'o matimore Earth Day kar kae? Iwacho ni you go green. Nyakora Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono watemo mana rango kwa nyaneno mana picha mantiere kar kae. Mano wacho ni every day is Earth Day. Mana kaka ondike kar kanyo ka wanyalo mana nene yo moro makare. Gigi duto manitiere en mana rango ni ngima wa kaka oganda obede yo machalo nade. Be wantiere gi yiende moko ma wapidho alworawa manya kawo yamo moro ma olil to luoko kendo miyo waywe yo moro makare. Iwacho ni urban pollution, lil mar alwora kuonde mwadake ahinya to e bombe mantiere pacho Kenya. Bedo ni Kisumu, uwacho ni Kisumu kanyo ni tich tire, geche to pod ringa, iyudo ka yiende itura, iyudo ka gik mopogore timore maketho alwora, kata taka bende nitiere kuonde mopogore. Wang'e maber ni maka chok cha to nosegol, kata kapok ogole nitiere kanyo di jo Kisumu miwa uru pachu pod nitiere bath corona market kanyo. Osebudho ka jok moko pok ochopo Kisumu. Nutere ka Julu, nitie jogo mano ywak kanyo ni kotere ka Julu, ndeke mawuok malo ka donjo gi malo ka Julu ka donjo e airport kanyo, winy man kanyo nyalo goyo ndeke piny. Joka Julu jo Kisumu East nowacho ni ndeke ema nyalo war kanyo, to jok manie town tok ka chok kacha to hinyre ahinya. Donge ang' waloso mane tok tent. To nyaka sani gima nyaka wang'e ni taka ma kamano pod nitiere kanyo. Ten waduoko gi piny e yo machalo nade mondo lwasi obed moro makare. Wang'a ber nitie nyithindo alworawa ginyayudo tuoche mopogore opogore. Lil mar alwora kelo gik mopogore opogore. Nyakora Ramogi Jwang' nyaka sani wan gi kansa no mar obo. Wanya bedo kanyo gi lung cancer, manya bedo kanyo kamakowa e yore mopogore. Ok en mana ywandawa kende makelo lung cancer ni. Jolony magwa mag penj laktar bolero nu mathoth. To mana nyaka sani lil mar alwora kwa warango iro molil mawuok, mago duto keto wa e okang' marach. Odiochieng' ma kawuono ka waingo odiochieng' mano wanyalo kanyo ni Earth Day. En ang'o mitimo mondo iket alwora ni obed moro mar lum makare, makati ni kibet gi jogi tiwacho ni ka to yom, ka mit, kendo ka en kama nyalo bede gi joherana gi joga duto. Tim mana kari sani, ka uting'e lweti
pidh kata yien achiel kende ka idhi mana nyime gi timo gigo duto ma ichano. Wachomo gi odira nyakwara Ramogi Ajwang'. Running mate ka koro othago ji ka ahinya kendo ka koro ting'ore ka wacho ni ka en preferred running mate mago to koro jok ma ochiwe kacha jogi obedo kacha kopogore. Kanyo nitiere duoko kago mantie mag Rigathi Gachagua man malo kanyo magi mana moko milieko magi mana gik milieko ni kanyo dhi bedo jalup jatend piny masani kinde mobedo ka dipono bobedo jatend piny Kenya bang' yiero. Rigathi Gachagua gini ni kanyo ka wantiere gi jogo ma bende dwaro Martha Karua mondo bed jalup ogae mar ODM ka Anne Waiguru bende ni koni kwan dhi bedo nade. Magi duto yudo mana e mbui mar Twitter kanyo ji penjre ni ng'ama nyalo bedo jalup ogae mar ODM Raila Amolo Odinga. Aput marango ni gigi duto ochopo kare noloso odiochieng' manyore bura manota bura mokwongo mar Azimio la Umoja One Kenya manota kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro e kar romo mano mar KICC odiochieng' manyoro. Jogo mano yuoro kanyo mane report mano som kod jaod bura ma Suna East mano Junet Mohamed ne olero ni aput makamano oseketi kendo ji abiriyo madhi bedo kacha gin jogo madhi rango ni jalup mar Raila Amolo Odinga dhi bedo ng'awa. Wageno ni machielo cha bende mano Kenya Kwanza gidhi lando ayanga ng'ama dhi bedo jalup William Ruto e yiero madhi timore dwe mar 8. Mago kod mathoth yudo mana kanyo kaka ka ineno gik ma trend e Kenya ka. Nitie gik mopogore opogore. Qatar bende ni kae nitiere Igadhi wan gi KICC wantiere gi 2022 running mate poll mago mantie kanyo. Believing is magic Earth Day ni kanyo ma trend kanyo namba 1 e pinywa mar Kenya. Mano koro nitiere kanyo twak machalo kamae. Diamond koro dwaro kolabo kod jawer mawuok e pinyno mar Amerika miluongo ni Rihanna. Nyakwara Ramogi Ajwang' idwaro kolabo gi ng'a? An atieko mana kawacho ni nyinga Clever Soluoch e chenro ni kawatieko mamba koromo. Atieko mana kakoni ni kaonen chieng' swag lao kamora mora ma intiere kitieko kae gimidhi chamo gimidhi madho bed mana gi kwe nikech an niko freshi barida mabiro en twak mar mbakoromo. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Ni jeni nyamano achen nyara hero nyando.